kaluongo nyingi jaloyo. Inie wendo madware gimana. Piny lichna kaluongo nyingi jaloyo. Inie wendo madware gimana. Piny lichna kadengo nyingi jaloyo. Inie wendo madware gimana. Osiep Lazaro adengo nyingi jaloyo. Inie wendo madware gimana. Osiep Lazaro adengo nyingi gi ng'wono. Inie wendo madware gimana. Piny lichna kadengo nyingi jaloyo. Inie wendo madware gimana. Asebedo gi welo mang'eny e ngimana. Ok ayudo wendo madwaro. Asebedo gi welo mang'eny e ngimana. Ok ayudo wendo madwaro. Asebedo gi welo mang'eny e ngimana. Ok ayudo wendo madwaro. Asebedo gi welo mang'eny e dier oda. Ok ayudo wendo madwaro. Asebedo gi welo mang'eny e dier oda. Ok ayudo mano madwaro. Asebedo gosiepe mang'eny e ngimana. Ok ayudo mano madwaro. Asebedo gosiepe mang'eny e ngimana. Ok ayudo wendo madwaro. Asebedo gi welo mang'eny e ngimana. Ok ayudo wendo madwaro. Oh, asebedo gi welo mang'eny e ngimana. Bed wendo mosik e ngimana. Milima wuoyi Yesu ratego. Bed wendo mosik e ngimana. Omiyo milima osiep chunya ratego. Bed wendo mosik e ngimana. Kao kilima wuoyi Yesu ratego. Wendo mane malimo ngimana. Kao kilima wuoyi Yesu ratego. Wendo mane malimo ngimana. Kata oda mayando lwar piny. Sa milima tinyalo chungo. Kata lwenje mayando monjo oda. Sa milima tinyalo kweyo. Ubed tuoche mayando luorona. Sa milima tinyalo tieko. Weche piny mayando tweyo ya. Sa milima tinyalo gonyo. Adira leke mayando siko nyera. Sa milima tinyalo umo. Ubed duk mayando donjo kuoma. Sa milima tirwaka nanga. Osiepe were kendo pogore jaloyo. Bed wendo mosik e ngimana. Osiepe were kendo pogore jaloyo. Bed wendo mosik e ngimana. Anyuola barore kendo pogore jaloyo. Bed wendo mosik e ngimana. Wede barore kendo pogore jaloyo. Bed wendo mosik e ngimana. Moko were ka pesa pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Moko were ka pesa pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Moko were ka dhaw pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Moko were ka dhaw pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Osiepe were ka nyiego pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Osiepe were ka nyiego pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Moko were ka lwenjo pogo kindgi. Bed wendo mosik e ngimana. Omiyo milima wuoyi Yesu ratego. Bed wendo mosik e ngimana. Milima osiep Lazaro yaye. Bed wendo mosik e ngimana. Milima wuoyi Yesu ratego. Bed wendo mosik e